Mano odiochieng' achiel kende tok wang' jowi ma Citizen menyo achiedh nade ma japuonjre Cecilia Kerubo mosebedo kokadhe achiedh nade mathoth bang' lalo geno mar riwore kod sikund sekondari ma AIC Litein wira ni nokoso omenda mar somo gikone to japuonjre no oyudo kony. Maeri en kaluwore gi kony mano onywakne kod mane en jatelo mar FKF kaachiel gi jatend jopuonj e skund sekondari mar Litein kaachiel gi jokanyo mamoko e sektas mopogore. Cecilia korka kore osingo mar tiyo matek e sombe machopo lek mare mar bedo laktar. Yesterday it was a very sad day, but today it's a very happy day to get someone who can sponsor me during my education. I'm very grateful to all who proposed to support me. As a school, I want to say thank you to the teachers who supported me during this terrible journey, and to FKF, the president. I want to say thank you for all the help you have proposed to help me. Nashukuru kwa wale wote wasamaria mema wamejitokeza kusaidia mtoto. For coming for us and assisting Cecilia Mogaka. I'm a friend to Cecilia. I'm very happy kwa kumsupport the Choices Microfinance. We are grateful for taking Cecilia for the support. Then the former president, Sam, we are happy. Thank you and may God bless you.